Jatelo mawuok masawa mar piny Kenya okwo kweth siasa mochako siasa mag pogruok mondo mi oti kanyakla mar neno ni siasa margi en mano mar nyayo dongruok. Jodito mag siasa ma Mount Kenya dwaro ni mondo giwuo kod dwol achiel kendo yango ni ogaye margi en achiel mabiro kelo dongruok ne alwora mar God Kenya. E kindego kweth masiro jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua osingo ni biro chung' kode mar yawo dongruok e gwengego. Bende gikwedo kweth moro mosewuok kendo siro ni jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ema koro owinjore okaw thuolo ma Gachagua omako e yor siasa. Gachagua owuon to okoni jotelo med bedo mana uso med mana uso mise mag Kenya Kwanza kar chako siasa mag pogo God Kenya e lai mag siasa. These are our people, my people of this region, let's stay united and focused. Na mimi niseme, whoever has any scheme to divide this region should know that the people of this region are very intelligent people. Hii vitu inaendelea, watu hii wanaelewa ni nini. And nobody can divide this region. Nobody. And anybody who seeks to divide this region is an enemy of this community. Because our strength is in our unity and our relevance in the national political discourse is informed by our unity of purpose. Elections are over. Yeah? And I would like us to close that debate. Hiyo debate nani alipiga kura wapi tuachane naye. Because hakuna mtu alifanya makosa kupigia Jubilee. Hakuna mtu alifanya makosa kupigia UDA. Hiyo ilikuwa ni mchezo ya siasa. And it's democracy, mtu apiga kura pahali anafanya nini?